Siaya entie kumoni lango school en bende weche gichopone eyo makare nyakoro mgajuang. Wadhi kaunti ma Kisumu. Seneta ma kaunti ma Kisumu Seneta Ojienda kokalo kuom apis mare ne odhi nyime gi chenro mar jiwo dongruok mar kuonde lamo. Ka okalo kuom meneja mar apis mare kaunti ma Kisumu Dr. Simon Peter, chenro mar lamo kanyakla kod siro kanise no ochope kanisa mar ACK St. Luke's Akado Parish mayudre e kar chung'od bura ma Kisumu East. Kolose kinde alam me kanisa no Simon Peter yangoni aguchgi osesiro ma ok tin ne kanise 925 e kaunti ma Kisumu mangima. Kinde no ngire Ojienda ochiwo sir mar siling 50,000 mar siro kanisa kod singo mar simiti 50,000 ne jiwo gedo. Social change. Erokamano nyinga en Edwin Adet, awuok Akado Parish kae, an achiel kuom jopuonj kanisa Akado Parish ka. Batha kae an gi jadolo Christine, wago erokamano ne office mar seneta kuom limowa e Akado Parish ka, kendo kuom mago ma ukelonwa wagoyonu erokamano, usupport choir, usupport jodolo, usupport the church as a whole. Nyasaye madgwedhi seneta. Kendo waneno hono mar Nyasaye ka jatich Nyasaye Tom Ojienda kendo jatich jopiny okelonwa mich maber mar siling 50,000 mondo mi watigodo tich Nyasaye e kanisa ka. Bende wayudo pledge maber kendo maomoro chuny jokristo mar simiti 50 ma bende wan gi geno ni biro donjo chieng' Jumapil kaka ng'wono mar Nyasaye dwaro.